Machiegni kendo jopur niang e kaunti ma Migori ywago dok piny mar pur niang ka gidwaro mondo mi kambi rego niang ma Sony kotenore kod piny owacho jol jopur niang ka gichiwo mbolea kothe kod puro ne jopur gi kony mamoko. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti namba 44. Pur man niang osebedo ka dok piny e kaunti Migori kaluwore kod lipot mogol kod rwakruok mar jopur niang e kaunti ni. Ma osebed ka itino kod midhieche ma osebedo kokwako sekta no mar niang ma oting'o mano mar leo mar chudo deke beto niang kaachiel kod mamoko. Ane ken development ok ber nikech chien kucha nyocha nitie problems mang'eny ma nyocha no discourage farmers e wach mar ken development. Nienge mano be nyi beto mang'eny gi nyogin ma under age. To under age ok mi japur yuto. Omiyo kambi yuto in terms of molasses. Samoro kano oking'e ng'ato to niangi ok bet ni e wang'sa. Ka oking'e ng'ato to niangi ok chuli e wang'sa. Koro sani wadwaro ni mando ji obeda treated equally. Kata kamano, kaluwore kod lokruok ma osebedo e sekta no mar niang e pacho kae ma oting'o mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi e yorno ma Kodesa, geno nitiere ni pur mar niang nyalo medore ka jopur oseketo dwaro mopogore opogore ne kambi mar Sony masani oseketi e lwet ji giwegi yor Kodesa. Tiyo kata mana higni 2 kapok ochuli kendo mane manomiyo ng'eny farmers ogore piny. Obet niangi ok inyal mi pesa ichak itimogo maintenance maniang makoro ne ng'eny jopur ogore piny. Koro sani kaka private osekawe ni wagombo ni change obedie ma ka giwacho ni gichulo ji ndalo 4 kata after 1 week to obed exactly that. Omiyo wagombo ni ka sani koro kambi ni e private obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur kendo dwa winjo ywak japur kendo gombo ni mondo los gik machando japur. E kinde romo ma jopur niang e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers, romo mane obagi boma wendo jopur niang wach ne siro pur niang. Ka ipuro negi puothe, imiyogi mbolea kaachiel kod kodhi ema kolo nyalo jiwo pur mar niang. Ne Sony chiwo mbolea chon kabisa. Sony ne golo nyaka pesa midoyogo. Pur ne ber kendo ne ting'o ji malo. To koro sani pur no biro ma pur ne maduoki chien. Occupy puothi for kata over 2 years yonge gimoro amora micham kata gweno ok inyal pidho gwang' ni e dhot to pesa in the long last onge. Are also expecting a prompt payment so that when the farmers deliver their crops they also get their payment on time. Chon kane Sony ochiwo kodhi to kodhi ni ng'ade kata mana dandala 3 ma ok wei nono makata ndururu. Koro no gik kuma kogine samoro ing'adi te makata nduru mi dong gi negative. Kata beni kambi mar Sony masalo ne Sony 2025 bang' ka okelwet ji giwegi e yor Kodesa osechako chulo jopur e kinde mandalo 7 jopur niang wacho ni gidwaro mondo koro ma oketi e yor andika. Ng'amo mi Sony owacho ni to gik machalo pur odwa time ang'o, gik machalo survey, gik machalo chudo manyicho wacho kik owach verbally gi dhoge to wach gima ong'eyo no biro timo to nyaka ket kibe andika. Kata sani niang ibeto tibete ka kore katache gi ka kodhi ok winjre. Jopur niang bende kodwaro mondo koro piny owacho dwok piny sukari ma inyiewo kuok e piny moko ka ikele pacho kae kendo ket maino e chiro jopur mag niang e puro niang moromo. Sani koro wan gi factories mang'eny. Daher ni mondo sirikal kanyalo yie to koro kik import sukari ka oko. To nekech cost of production of sukari e gweng'wa kaeni osebedo malo to mabedo imported ikelo gi nengo ma cheap. Koro inwang'o ni mekewa gi ok dhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom josiasa mawuok e gwenge ma Ukambani opako jatend piny William Ruto kuom golo ne jonyuol osigo mapek e weche mag somo e kinde ni ma sirikal odwoko piny omenda ma jopuonjre chulo e mbalariany e kind 15% nyaka 40%. Jaod bura ma Mwala Vincent Musyoka, nyawadgi ma Kibwezi West Mwengi Mutuse kod jaod bura mogwel mar ODM Beth